OIMORE kwa Ramogi kamano kuom medo kete e Ramogi TV. In e wang' sama winjo weche neno weche manyien ma wa ikoni gi e lak seche gi wantiere kod mathoth ma wa ikoni. OIMORE kwa Ramogi ageno ni irio maber machiegni chenro mar OIMORE kawuono ni kweth mar Azimio la Umoja nolimo gwenge kata boma ma Nakuru ka bende gisingo ni chenro mar bago ng'anyo mar tipo mano juma manyien chieng' wuok tich pod ni kare kendo biro timore mana kaka gichanero nyakwa Ramogi. Weche mamoko mabedo timore pacho kae nitiere kod jodito mamoko kata jotelo e gwenge ma Kaluo ma bende koro pod ne gilemo kaka jolup jotend migepe kamoting'o gavana machon ma Nairobi Evans Kidero kaachiel kod seneta machon ma Kisumu Fred Outa. Magi kaachiel kod mamoko magi e moko weche ma wamiyo pek. Evans Kidero, Nicholas Gumbo gi Fred Outa gine moko kuom ji ma jatend Kenya William Ruto owalo ne lemo mag jolup jotend migepe. The call by Mr. Ruto that Honorable Odinga agrees with the police how to go about the demonstrations is uncalled for. Kweth mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza omedo chwako siasa mar siro kod kwedo ng'anyo mar tipo ma Azimio chano chieng' wuok tich. Gima koro waneno kani okonego timre e Uganda wan jo ohala ka. Notice wongego. Jo ohala machiro Nyamlori e boma ma Kisumu ne ong'anyo nyaka apisi mag tend boma ma Kisumu bang' yudo ka omuki choche kod rangach mag chiro no. Nyakwa Ramogi kaka pile namba matudruok en 2-600 yudo achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV, achiel kachiel e YouTube Ramogi TV to kod e Twitter @Ramogi TV. Tudri kodwa miwa pache weche manyien mabedo kwa kelo ni gi lak seche gi. Bed kodwa chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Machiegni kina nyakwa Ramogi nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Jatend piny Kenya William Ruto ka okang' machielo mar gwelo jotelo ma Kaluo e lemo mag ten migepe. Mane gavana ma Nairobi Evans Kidero gwel ne lemo mar jalup jatend migawo ma ochung' ne chenro mag ohala ka seneta machon ma Kisumu Fred Outa mi migawo mochung' ne kunyo mwandu manie bolo. Nicholas Gumbo wal ne e lemo mar jalup jatend migawo mar wuoth kod apaya. George Bati miyo waler ewi jogo ma owal ne lemogo. Okale oboke mochwe kogno kod jatend jotich piny owacho Felix Koskei. Jatend piny William Ruto walo kendo chwalo ne od bura nying jolup jotend migepe 50 madhi konye chopo singo mag dongruok mag piny owacho kokale bede migepe mopogore opogore. Manen seneta ma Kisumu Fred Outa dhi bedo jalup jatend migawo e migawo mar kunyo mwandu mawuok e bwolo kod dongruok mag ohala mag nam. Manen gavana ma Nairobi Evans Kidero dhi bedo jalup jatend migawo mar keto mwandu ohala kod dongruok kembe, kama nen jaod bura mar Rieda Nicholas Gumbo dhi bedo jalup jatend migawo ya peini kod weche mag wuoth. Andika no bendo yango jolup jatend migawo ya apis jalup jatend piny kod apis jatend jotend migepe. E apis jalup jatend piny, jolup jotend migepe ginan Wanjiku Mwangi, Nicholas Rioba kod Edwin Wandambusi, ka Sharif Atman Ali, Isaac Mwaura kod Rehema Hassan dhi bedo jolup jatend migepe e apisi mar jatend jotend migepe. E migawo mar arita, jatend piny owalo Millicent Omanga, Mohamud Ali Saleh kod manen gavana ma Narok Samuel Tunai kaka jolup jatend migawo mar arita, e kinde ma Alfred Agoyi Masadia dhi bedo jalup jatend migawo mar jolweny. Joseph Kirui Limo kod Beatrice Nkatha owal kaka jolup jatend migawo mar omenda kaka Catherine Waruguru kod manen jalup gavana ma Kisii Joash Maangi dhi bedo jalup jatend migawo mar chenro mag tij oganda kod sirne jomang'awo. Hossein Dado kod Charity Kibaba dhi bedo jolup jatend migawo mar weche mag tudruok pinje maoko. Benjamin Washiali kod Nicholas Gumbo dhi bedo e migawo mar apeini kod wuodhe. Kimani Ngujiri kod Victor Munyaka dhi konyo jatend migawo mar lo apida kod dongruok mag bombe ka Dennis Itumbi kod Simon Mwangi owal kaka jolup jatend migawo mar yore mag tudruok lony manyasani. Manen jaod bura Katib Mwashetani kod James Baluka owal kaka jolup jatend migawo mar thieth. Stephen Loldepe, Mark Lumonokol kod Mohamed Gure dhi bedo jolup jatend migawo mar somo. Jotelo mamoko ma bende humbgi noselake weche mag siasa pacho kama hapgi oleng'ore kendo oyudo lemo mar bedo jolup jatend migepe. Oting'o jadolo Margaret Wanjiru madhi bedo migawo mar ohelni matindo, Wesley Korir migawo mar tuke, Wilson Sosion kod Rehema Jaldesa ma owal kaka jalup jotend migawo e migawo mar jolimbe, le mag bunge kod nyadhi mag kit oganda. Mondo apise mag jolup jotend migepe 50 go tima kare,
piny Kenya nyaka ketenge omenda maromo milion 639 182,806 higa ka higa, ka higni 5 to piny owacho biro tiyo kod maromo bilion 4 milion 995 414 mabiro ting'o sach jolup jotend migepego, nyamburko kod udi magidake. George Bati, Ramogi TV. Jatend kweth makwedo piny owacho Raila Amolo Odinga odhi nyime kawuono gi bago romo mag siasa e boma ma Nakuru County ma Nakuru, kowacho ni ng'anyo mar tipo mochan chieng' wuok tich juma manyien biro timore kaka ne ochan. Odinga kod Lange okwedo jatend piny William Ruto ka giwacho ni Ruto ne gi joge ni kod paro mar thiro ng'anyono. Jatend kweth masundo piny owacho Raila Odinga nochopo e boma ma Nakuru kawuono. Mandala de kende motelo ne ng'anyo mar tipo ma kwethno chano timo e boma ma Nairobi chieng' wuok tich juma manyien. Asante niombe tuketi. Raila wacho ni romono ibiro bagi e yor kwe mopogore kaka joma kwedo romono wacho. Sisi tunafanya maandamano ya amani. Hakuna mali ya mtu yeyote ambaye itaguzwa. Raila kwedo jatend piny William Ruto e gima wacho ni Ruto temo ketho nyinge lela. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. Jotelo mamoko mag Azimio mane oteno Raila e romono kamoting'o Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kod Jeremiah Kioni wacho ni ng'anyono ibiro bagi e yor kwe ka gikwayo jo-Kenya duto mondo riwre e ng'anyono. Tell marafiki za nchi hii wherever they are, marafiki wa Kenya hii, wa Kenya in the diaspora, wa Kenya everywhere, na marafiki zetu ambao wanatumiwa huko wanatuma mabalozi zao, wasiingilie mambo ya ndani ya Kenya. Wacha wa Kenya wajiamulie mambo yao. Wangapi wako tayari? Jumatatu tukiwa Nairobi, nataka mwambie Ruto asikie akiwa kwenye Ikulu ya kwamba tunataka unga, hatutaki gas. Hatutaki gas. Wale wanafikiria kwamba maandamano inafanyika Nairobi peke yake. Jana tumekuwa na maandamano kule Murang'a, tumekuwa nayo kule Thika na Nairobi, tutakuwa sisi wote. Yangu ni kuwaomba ya kwamba tukuje tuungane na bamba. Oganda mane chopero mono to yuago nengo ngima masani oidhe pachoka ayiera chiwo tije mag piny owacho ya osava mar IBC e kind midhiero mamoko. Kweth jod bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotele kod jatend kweth manok e od bura no Opiyo Wandayi koro dwaro ni mondo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ondik dhoge kobila kaluwore kod weche mane jatelono ogole dhoge e kar jot ma jatend piny Nairobi. Kagiloso kod ute fwambo e liare mar od bura giluwo ni chenrogo mag ng'anyo chieng' wuok tich en mar sundo piny owacho mondo okel fuong'ruok e pek mar ochumi ne oganda jo-Kenya. We want the authorities and to call upon the DCI to ask Mr. Gachagua to record a statement on the utterances regarding the life of Honorable Raila Amolo Odinga. He is on record as having stated that there is going to be a final solution to what he sees as the problem of the Odingas from the time of Ramogi. The call by Mr. Ruto that Honorable Odinga agrees with the police how to go about the demonstrations is uncalled for, is unnecessary. The police know their duty, which is to protect lives and property of Kenyans. It is not the work of Raila Odinga or anybody else in Azimio to help them do their work. Jod bura mag Kenya Kwanza koro wuok tung' mosuo kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ka gicheo chenro mage mag ng'anyo mochano bago e dirwa ma Nairobi chieng' wuok tich juma mabiro. Kotelegi kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa, jod bura go wacho ni chenro ma Azimio chano timo en mar ketho chik kendo tang'o picha mar temo loko loch matiyo sani. Walter Nyambaga ne ni e od bura kendo miyo wali podno. Kagiloso kod ute mag fwambe liare mar od bura mamalo e kweth jo od bura ma Kenya Kwanza idhore kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kagikoni chenro mag ng'anyo mage ogin mago makelo ber ne oganda. That the planned disruptions planned for Monday are desperate, selfish, evil, treasonable, and unpatriotic actions
of a sole loser. And just like in the past, there is only one man who benefits from such chaos, Raila Odinga. Jo-Kenya Kwanza okoni Odinga ne jatend piny William Ruto ne kod chenro mag dongo uchumi mar Kenya kendo thuolo mag siasa mane Odinga othung'ogo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod mosenindo Mwai Kibaki ok nyal tiyo sani. Kindegi en kinde mag pango, ok kinde mag muko. Ngech mwaringo mwadhi streets ni pile pile nwadhi ng'anyo ni waseng'anyo gini mang'eny to kwa ng'anyo to kwayro gi mwadwaro kinde gi kwa ng'anyo kwayro gi mwadwaro bana go makabe nwang'ni wawe wach mang'anyo ni. Mr. Odinga is now pointing fingers at this regime and the Kenya Kwanza administration for the high cost of living, but we want to call his bluff. It is Mr. Odinga who cheered on as the last handshake administration was looting this country dry. Jod bura go cha dwaro mar Azimio mar timo nonro ne sava mar IEBC kanyakla kod chuogo kamiti madhi yiero commissioners mag IEBC. The IEBC Act that created the Cherera 4 Commission, that law was authored by Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. What the Kenya Kwanza administration has done is to comply with a court order that removed the 4 panelists that were being nominated by the Parliamentary Service Commission. Therefore, Raila cannot pretend that there is a new law. It is the same law. Jotelo go kone jotimo alani onge koko mabiro timore boma Nairobi kendo gikone obila mondo beda kicha. We will not be cowed. Civil servants will come to work as usual. Everything will go on as usual. Kinde makwith mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod mago ma Kenya Kwanza lieko ywaruok motel ne ng'anyo mochan chieng' wuok tich manyien. Japiny odong' kod penje dhod chunygi ni te kinde ma rwedhi rakore, lume ma inyore koso tung' mag rwedhi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Eliari mar od bura, Nairobi. Kawadhi nyime ni jatend migao mar PA County Masia Laktar Julio Nyango koro rito ng'eyo chal mare mar bedo e apisno bang' od bura puodho paro mar twak ewi thiche oko e apisi. Komiti mar MCS abich ochuogi mondo mi onon dwaro mar thicho jatend migao no e lemo mare e thuolo mar ndalo 10. Laktar Juli biro ng'eyo kuma ochungi. MCS seyo jatend migao no kuom tiyo marach gi apise. Paro mar twak no nyo pedhi od bura gi MCA ma West Uyoma Justus Ogutu mawacho ni ok ni kare ni jatelo no rem koda ka chopo e nyim od bura ka oluonge. Stated in her curriculum with Eco Era Consulting Limited in the portfolio of water in her country, a satisfied which she did not deserve. Executive resolution of the County Assembly shall the CPCM of Water, Environment and National Committee. Aware that Honorable Justice. This House resolves that the CEC member for Water, Environment and Natural Resources, Dr. Julie Caroline Fidi Adhiambo Akinyi Onyango, be removed by way of impeachment from the attendant docket on the grounds of gross violation of the Constitution and other written laws and abuse of office. Will as many as of that opinion say aye? Aye. And will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Jotelo mopogore opogore podhi nyime gi kwedo kit ng'anyo ma ichano kata biro dhi nyime pacho ka. Moko kuom josiasa makaluo seyo monj ma jong'anyo nyomo jogo nyasi mane winjore yuorie gi ten migao ma tudruok odiochieng' manyoro. Gikweyo kwe kendo ji oganda luo mondo mi osir piny owacho matiyo kaka yo mar manyo dongruok. Moko dongore ka wante kwanowa kaka jong'anyo ma osemiyo nyithindwa oyudo nying marach ma kama indike tije nyithindwa ok dwar ne gin jong'anyo. Joma go ohala ok nyal bire gwengewa ni thurwa ji ng'anye ji goye koko ketho gik moko. Nyocha kane demonstration ne timre Migori town kuma ae mine mano hinyore kabisa. Mine ma uso pile to gine ma gidhi wero to gin mayanye gi nyocha noto tonge gi gik mang'eny mano timre. Businessmen have suffered and also people in corporate world have suffered. And that is why we are saying that we must unite, because what somebody is trying to do is to whip the emotions
of people and saying, you see, we are excluded. As a community, we also have an interest in peace, stability, so that we can grow as a nation. Kawadhi nyime ni od bura mar Senate gikone opuodho lokruoge mag telo manyocha chwal gi kweth mar Azimio la Umoja. Tend Senator yangu ni koro telo manyien ma ochiw kod Azimio la Umoja osepuodhi kanyo ting'o Senator Manarok Ledamo Lekina makoro kawo lemo mar jago poro elo jogo manoke od bura. Lemono okaw kar thuolo mar Fatuma Dulo manyocha Azimio teng'o lwete mogo. Senator Edwin Sifuna bende ema dhi bedo jalup jago poro e od bura mar Senate elo kweth manok. Azimio yande ogolo ng'ur ni tend Senate ne digni gi puodho lokruok ma kamago. Ramogi gi kanyo wabro kawo yueyo wa mokuongo kata kamano kapok wakawo yueyo ntiere jok maloso kodwa Keno Guda ka ntiere gwenge ma Kisumu County wachona kanyo ni omor gi kaka weche mag chiwo telo itime pacho kaendi puoch gi pak ne jatend piny Kenya kuom miyo moko kuom jotend luo lemo mopogore opogore wan gi geno ni weche mag dongruok biro chope gwenge mag Luo Nyanza kamano Keno Guda ka ntiere gwenge mag Kisumu. Bende Ramogi mano emomiyo nyocha kidero ywak ni ODM onge gima giyude donge gineno ka gidich mana gigi kende to ok mar jopiny mano Matino Lang jasangoro ta paro nugoyo kaluwore koda gwelo mabende jotelo mopogore opogore koro oyudo apako ruto kuom walo joluo elemo akwa joluo ni watigi sirikal telo otamo wakao an Kabasa Joshua kan karachuonyo Kabuya Eriko Demo kaya chunge uwuok Kanyamkago Ramogi TV ler kendo miyo waneno gima timre Nakuru achiel kachiel. Erokamano nyako Ramogi kik idhi mabor waduogi weche mamoko. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Kenyans are winning big on ShopBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. ShopBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. ShopBakey.com. Enyi mulioamini, hakika imelazimishwa juu yenu kufunga saum kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili muwe wachaji Mungu. Kupata aya ya saum, bonyeza star 811 star 281 hash. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pongiro kamano e chunye. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, Gidhe Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili kalo. Amalo, rieny, nikech lerni osechopo. Injili kalo, Jumapil ka Jumapil, saa 12 okinyi, mane Ramogi TV.
Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba 1 e keyo weche manyien. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV. Ka wadhi nyime, komiti mar od bura ma nono kaka ne utimo ohala mar ng'iyo kambi tudruok ma Telkom koro luongo moko kuom jotelo mane otiyo e piny owacho mokalo mondo meduok penjo e wi ohala no. Mane jatend migawo mar omenda Ukur Yatani en achiel kuom ji ma idwaro e nyim od bura mondo mi penje penjo ka bende na dier ni piny owacho ne ochulo omeo shillings bilion 6 e ng'iyo kambi tudruok mar Telkom koso oyo. Kotenore kod mano, wantiere kod moko kuom jogo ma bende ibiro bed ka idwaro mondo mi ochop e nyim komiti no mondo mi oler mathoth. Report e wacho ni sirikal no nyiewo Telkom chutho gi shillings maromo bilion 6.19. Telkom okwedo ni gikia ohala machal kamano. Telkom wacho ni piny owacho nigi kwana tamalo 37.7 mar pok mar kambino mago shares ka komiti mar od bura nono adieri mar wach no ero. Kotenore kod mano, nitiere gik mathoth matimore e bwo wach makamano. Ji ma koro od bura ogwelo kata luongo mondo mi obi ochop e nyimgi otingo Ukur Yatani mane en jatend migawo mano machon mar omenda biro ka chope nyimgi mondo mi oler weche motenore kod omenda machal kamano. Bende wantiere kanyo kod ng'at mong'ere kaka Joseph Kinyua. Joseph Kinyua ne en jatend jotij piny owacho e kinde telo mokalo. En bende obiro chopo e nyim kamati mar od bura mondo mi olera ne weche motenore kod omenda machal kamano. Bende wantiere kanyo kod jal mong'ere kaka Julius Muya, ne en jagoro mongirore e migawo mar omenda. En bende dwaro mondo mi chopo e nyim kamati no mondo mi oler weche motenore kod omenda mago ma bende ko luoro kambino mar Telkom. Wantiere kod Eddie Njoroge, ne jakom board mar Telkom. En bende achiel kuom jogo ma ibiro dwaro mondo mi ochope nyim od bura mondo ler weche motenore kod chudo no to kod omenda mago miwacho no nyiewo godo kambino mano mar Telkom. Wantiere kanyo kod jal ma bende ong'ere kaka Bernard Ndungu, ne jata tije mane menyo nonro mag kwan mag omenda. Wantiere kod Stanley Kamau ma bende ne jata tije mar chenro mag keto mwandu. Gin moko kuom jogo ma biro chopo e nyim kamati no. Bende wantiere kod kembe ma od bura luongo. Nitie kembe ma bende wacho ni weche machal mag omenda go mieno. Kambi mar Jamhuri Holdings en achiel kuom kambi ma od bura obedo ka timone nonro. Bende wantiere kod kambi mar Helios Investment ma bende ibiro bedo ka idwaro mondo mi odonje wachno mondo mi olera ni to kwan omenda go gin mago mano nyiewo godo shares ma kambino koso oyo. Ka kore wacho kanyo ni nyiepo machal kamaeni kata omenda machal kamano ne en mathoth mano bilion 6 mano nyiewo godo kambi tudruok mar Telkom koso oyo. Gin joma bende ibiro dwar mondo mi ochope nyimi kamati manono kaka ne otimo ohala e nyiewo kambi mar Telkom. Kotenore kod mano, wabodhi nyime gi weche moko. En ni counties 14 manie bwo riwruok mar Lake Region Economic Block LREB owinjore gidhi keto tenge omenda maromo 2% mar budget magi e konyo lwenje rito alwora kod kedo gi lokruok mar kor lwasi. Bende giwinjore e wi yore mag bero sekta mag sukari kod jiwo sekta mar pith rech kod lupo. Jafamo marwa ma Migori Juma miyowa ler e wi romono mar LREB ma bende osebedo katimore kaunti ma Migori. Kuom ndalo adek, governors mawuok e counties 14 ma e borruokno ma Lake Region Economic Block kata LREB kaachiel kod jokanyo mawuok e rwego moko mago mag piny owacho kod joket mwandu mopogore opogore osebedo kod twak e romo mar 11 ma Lake Region Economic Block ma bende osebedo ka itimo e kaunti ma Migori ma bende rumo
odiochieng' makawuono. Twak ne obedo e weche mopogore opogore to ahinya kaka inyalo ti makare kod mwandu mayudore e nam lolwe, kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod bero sekta no mar niang'. It's unfortunate for those of us who come from the lake here that even our own fishermen cannot afford fish. If you take ngege, if it is an average ngege is around 400 to 500 shillings. If you look at the average income of a citizen here, most of them would rather sell that and buy something else and maybe remain with some balance to do other things. The passion that we are showing for sitting and listening to the presentations here, the passion that we show through the partners who are here, that passion should be converted into action. E giko mar romoni, Gavana Sochopo e winjruok ma opogore opogore ma oting'o keto kuondego mag tim nonro e wechego mag niang' kaachiel kod tiyo kod piny owacho mamalo mar neno ni sekta ni mar niang' koro bedo kod chike makare. Establish an independent sugar industry research station for agronomical research and reinstate the sugar industry levy to support research. 9. Urge government to cede sugar factories to the private sector for efficiency, profitability and sustainability to rescue the sugar industry from the road. Work with the national government to implement recommendations of the Sugar Task Force report. Counties 14 gi bende winjore ne gidhi keto omenda maromo 2% mar budget maggi mondo koro gichigo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Already all LREB counties have enacted climate change policies and other legislation to support response. We shall set aside 2% of our budgets for climate change activities. Bende counties gi owinjore mar keto gigo madwarore mar bero wechego mag thieth to ahinya e kor gwenge. Champion development of policies that prioritize primary health care with focus on increased resources and financing for community health services through support for training, equipping and payment for community. Oganda mopogore opogore ma oting'o joket mwandu mane ochopo romoni bende ne ogolo paro mopogore opogore ka otenore kod romoni. This convening has been able to bring for us partnership, government, both national and county government, to discuss matters that are very pertinent to our heart, which is community health services, and having a platform to showcase what we are best known for and implementing in Rongo Sub-County. One of our expectations is to be able to push for recognition, training, supervision of community health volunteers, which is at the core of implementation of universal health coverage. Counties giwacho ni kisego okang' maduong' e ting'o malo wechego mag dongruok ka bende gisingo mar medo tiyo kamoro achiel mar neno wechego mag dongruok koro chopo ne oganda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Counties duto makaluwo gine moko kuom counties mapok ochulo lakteche osara mar dwe mar ariyo ka geno bende onge mar yudo chudo mar dwe mar adek. Counties mamoko kaka Nyeri osegolo report ni osara mar dwe mar adek bende nyalo deko kaluwore ni pok counties oyudo omenda kuwuok e piny owacho mamalo. Riwruok mar lakteche ka otendegi kod jagoro margi Davji Atela okwayo piny owacho mamalo mondo los tudruok makare kod 10 counties duto kaka gibiro chulo lakteche poni gidwa ni lakteche oti kaka owinjore. Msara kata chudo mar ji osebedo ka deko e counties dwe ka dwe to matimore nikech treasury ogol pesa e samo e wang' sa mondo chul ji mshahara. E sani wane dwe mar adek to ji pok ochul mshahara mar dwe mar ariyo ma ji okenare giboyudo karang'o. Jok matiyo e national government te oseyudo mshahara. To koro watemo wacho ni treasury onego bed gi yo maler ma bo ensure ni gichulo ji mshahara e sama dwarore. Nenore ni wach mar keto healthcare obede counties maonge plan ma ichulo go ji ema kelo shida. Ni mar jopuonje chulo e wang' sa, joma tiyo Judicial Service Commission chulo e wang' sa, police chulo e wang' sa, lakini jo thieth mane counties te chuna nyaka delay bedi. Kantiere wijruok maonge kind county government gi national government ema kelo shida mar delay ni. Onego bed ni treasury obedo gi yo maber ma ensure ni pesa odhi ne joma tiyo.
Ramogi wadhi nyaka weche ma timore pinje ma oko. Wadhi nyaka piny mar Malawi kama jatend piny mar pinyno Lazarus Chakwera olando jumbe ariyo mar kuyo e pinyno mangima kaluwore kod masira mar koth mapek momakore gi yamo kendo kelo tho mar ji manyaka sani ok tin ne 200. Kaka jorito mondi lero kodh yamo no motis ni Freddy osemonjo Malawi dirie juma achiel kendo kelo midhiero maduong' e pinyno. En kunyo lowo kod ywero chuodho kimanyo ringre 41 manyaka sani pok ong'e kuma nitie bang' kodh yamo mapek monjo piny Malawi diriyo juma achiel koro. Mwandu mag udi kod geche kin mamoko duto luar. Oula mapek okwako ndara kendo wuotho bedo matek. Nyamburko mating'o jotuo luorore koni kod kocha mar reso oganda. En masira ma osewito ngima oganda mar 200. Kata mana iko ok osebedo mayot nikech chuodho kod oula. Jatend piny Malawi Lazarus Chakwera olando jumbe ariyo mar kuyo e pinyno kendo bedo kanyakla kod anyuola ma owito joheragi. Sometimes when you just pass by these many caskets, you cannot help but shed tears because loved ones, one whole family, completely wiped out, and so many others that have been touched. You feel sad that we are at the receiving end of climatic changes that, you feel helpless. Chakwera okoni gisegolo omenda maromo bilion 1.6 mar reso joma oyudo midhiero ka bende gikwayo kony kowuok e pinje mamoko mondo mi gitigo e reso ngima oganda. What has happened in this incident is nothing that we were prepared for, even if we had advance notice, because this type of things can shake the core even of your being. And we are using hope as our currency to encourage those that have survived that we will not leave them alone, because we are trusting you as our international neighbors to come through so Malawians can continue with that hope. E kinde ma pod jomoko yudo thieth e ute thieth, chenro mar reso oganda ma oyudo midhiero pod dhi nyime ka geno nitie ni joma pod olalgo inyalo yud kangima. E jumbe ariyo mokalo, koth kod yamo mager osekelo midhiero e milambo mar Afrika. Judith Omondi, Ramogi TV. Machiegni mesa mar ohala. Johala chiro ma Nyamlori Kisumu ne omonjo apise mag tend boma Kisumu bang' yudo ka omuk choche mag rangach madonjo e chirono. Johala tim makamano. Komachielo meneja ma boma Kisumu Balawanga okwedo weche makamago ka MCA malorono Seth Kanga tuluongo lalruok e kind johala kod tend boma ma Kisumu. Gavana ong'ado tudruok ne gi jopiny kata gi johala. Gima koro waneno kani ok onego timre ei oganda, wan johala ka. Tuna demonstrate juu ya maisha ipungue chini, ugali iteremke chini, na hao wanatufukuza mahali tunapata ile ugali bei ghali. Sani mwandu wakeno kwa dika madoni ng'at ng'ato dhi ondik mwandu ge modhi. Nikech omugino gotieno notice waonge go. Wadhi nyaka president anyang' yongo gavana wa aparo ni en president mar county. Correct. Obio winje wachni nikech kiki katimre nyaka bed ni ong'eyo. Itemo turo dhod mar ofisa maringa donjo cho. Giuto ji kanyo ma kitambo lung police security bene onge ka gibiro gi ng'wech matek to ne giwacho ni omuk chogi so chiko tieno. An akia ng'ama omuko chogi gigo ka ng'eyo, an ok ajajuok maringo gotieno ka muko chochi. Kwadaro ji to wadaro ga ji godiochieng'. I just urge the city manager that we are in a political tension. These are our voters. These are residents of Kisumu County. Even if they are dissatisfied, let's come together. We call them so that we reach we find a lasting solution.
Jo Kisumo samoro ok time maber kata kamano ang'eyo ni en gima nyaka non. En ang'e ni nyiero ni abala nodonje cho kata kawana kochopo sama imanyo resruok to kamoro amora ma ang' resruok ne wuok nie. En wach malit to tek nikech ka meneja mar boma emoseringo donje cho to choge ma jogo ywak nomuki to kara koro chal nade. Mago mag pinya kwaro mgejang kwa dhi nyime nonro mar bad migao mar koro chal mar lwasi yango ni koth dhi medo chwe alwora mar Nyanza kochomo dwe mar Ang'wen. Jopur bende sani dang' ni makagi kacha manano ni gichopo kare chenro mag-gi mag pur. To bende ikruok ni kare kuom jopur. Millicent Adhiambo twa kod jopur moko e gwenge ma Nyanza kendo olerono mathoth. E seche ma koth medo dhi nyime kod chwe e thoth gwenge ma pacho ka, moko kuom jopur ahinya to ma Nyanza timo ikruok makoni kod kocha e puothegi ka gilarore kod koth magiko mare ok ong'ere. E kaunti ma Kisumu, jopur koni giseikore, kata kamano ok gin gadier kod ndalo chwiri ma igani kaluwore ni chwiri ma iga mokalo koth ne ousogi ma chambgi owang'. Watemo pur kaka wanyalo to shida ma wan go achiel en timing. Like the other time nwapidho oduma, ka nwapidho oduma koth nong'adowa, mana gikone onge gimono wakaya noa nono. Gilero ni kaluwore kod lokruok ma oseneno e kor lwasi kuom kinde pacho ka, sani geno gi kuom koth ok ni malo kaka ndalo machon, gino mane omiyo gichako wilo kothe ma gipidho ndalo chwiri. To gi sani anyalo wacho ni koth osedeko nikech sama koro wawuoye ni onego bed ni koth osechako chwe kendo gik ma onego bed ni koro wan gi pure waketo gi e piny, lakini kwaneno kaka nyo chako chwe, ochwe to ng'adore, ochwe to ng'adore, ma seche moko wanyalo wacho ni nok mare nyalo miyo wang'ikruok bende. Kwayo gi maduong' kuom sirikal en yudo mbolea kod kothe e nengo mogonyore kaachiel kod masinde ma ginyalo goyogo pi e puothegi mondo gimed bero weche pur kaka yor yuto margi ma ok giketo geno ahinya kuom koth. Wan kama ber mo kata koth go pod ok wanyaga rito nikech wan gi pika, kodhi gi mbolea ema wakwan debit ready kata sani kadi konase kuma duya. Fertilizers ma bende dwa ti godo bende watemo mondo mi wayudi kata mana mani wacho ni ikelo cha pok okele. Aka na duonga magombo mana numiya gir olo pi ukelnwa ukonywa un sirikal gi gir olo pi madimi wa ol pi kech wapuro alot ka okwa nono to wa olo pi mana gi lwetwa. Ka ginya yudo vifaa mag pur gi kaka generator imiyo groups, kinya imi kaka yudo grube gi timiyo gi generator gi gigopi bo konyo jopur ahinya kendo bo miyo gidhi malach e yor purni kendo gibo loso chiemo mang'eny. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, jopur kwayo piny owacho mamalo kod ten kaunti no mondo migi ler ewi kuma mbolea kod kothe mago mane gisingo ne jopur e nengo mani piny ochopoe. Koro sirikal koyie to konywa mondo gifuarnwa ndach kodhi mane gimiyowa gi mbolea ka mondo wakonyrego. Sani pesa onge mondo ing'iew kodhi, kidhi ng'iew kodhi to bei tek. Koro ne wakwa sirikal mondo konywa gi kothe mane giwacho ni gimiyowa. Kata lot ma wapidho sani ma nyalo miyowa pesa gigo nyumore idaso gi mane pi. Koro onge kaka wanyalo timo. Magi duto biro bang' oro kod chieng' makech negoyo tache pacho ka kuom thuolo malach gino mane oduono moko kuom aore kendo kelo kech maliyo mane ohinyo ngima oganda kaachiel kod jamni e gwenge mopogore opogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Bengi mar Cooperative koro lando yuto mar omenda maromo siling bilion 22 higa mokalo. Kamano en medruok mar atamalo 22 ka opim kod siling bilion 16.5 mane giyudo higa mar 2021. Coopbank wacho ni nyinyo ma gijuogo kowuok e hola emane oting'o yuto malo. Kama nyinyo go ne okelo omenda maromo siling bilion 40.4 medruok mar atamalo 10.7. Joket mwandu e bengi ne koro dhi buonjo bang' bengi no lando mich mar siling milion 1.5 e share ka share magin go.
Kambi mar tudruok mar Safaricom koro yango yo manyasani mar medo yote tiyo kod mbui mong'ere kaka 5G. Safaricom ne oriwore kod kambi mar Weche chako chenro no ka makoro igeto mondo chope bombe 200 kapod dwe mar adek korumo. Jata chenro mag Safaricom Fauzia Ali Kimathi ne owacho ni okang' makamano biro yawo thuolo mag ohala ne jogo matiyo kod mbui e yor ohala ka osingo ni 5G ibiro chwale gwenge duto ma Thurka. Kisumu, Nairobi, Nakuru, Kakamega kod Kisii ni moko kuom bombe ma osechako tiyo kod 5G. This is a journey we are starting. Last year we only had 15 sites. We are saying by the time we close March, we'll have 200 sites that are covering nearly 11 towns. So watch out as we release the news of where we are actually launching our 5G in an area that is close to you. But in that space, we have a lot of content creators who are, their business is about creating content and uploading. For people who are in the advertising industry, people who create ads, you know that when we get to the space where we start to render ads, it can take a night. You sit there watching the thing and it's not moving. 5G can actually come and unlock that. Ramogi bang' weche mag ohala bokawo thuolo mar dhi e yueyo, kata kamano kapok wadhi e yueyo nitie jogo maloso kodwa achiel kachiel. Abro dhi Facebook page mar Ramogi TV, jogo maneno achiel kachiel. Antie ng'at ma luongore ni Anyanga Makopiyo Jagogo Katuma, wacho ni weche manyien mag OIMORE donjone maler ka en Gogo Katuma kata koth ochwe kama to Ramogi TV pod ler kendo koth oduogo chuny chamero. Kamano Anyanga Makopiyo. Antiere gi Vincent Ojwang, aworo jok mane odhi muko chiro kendo muko cho. Akwayo ni kik waketh gig jopiny. Awinjo maber kan Nairobi Satellite kan gi William Wuod Owuor kayombi kanyero. Kamano Calvin Ochieng achiel kachiel akantiere Facebook page marwa. Sani Lusas en mama mboga gi boda boda mane dhi tiyo e piny owacho mar Ruto. Wuoro piny en piny, wuod ge makala Ramogi ler. Kata kamano pod gibiro tiyo. Kamano Calvin Ochieng kuom miya pachi. Kamano Kelvin Odhiambo Aum kiwuok Tiengre Kisumu muluore la Molo Odinga oyo mosre kod President William Ruto mondo Kenya obed kod kwero. Kamano aeto ng'at mogik Boniface Otieno Nyawawa ka entiere Ramogi Facebook page. Awuoro mana kaka ohand dhano loko tek. Mano pache e weche mosebedo kwa kelo ni Galaxy chigi. Pero kamano ni WhatsApp biro somana ote ariyo e namba mar donjo ka e namba mar ote machuok. Ramogi dadi mar game malanga ka nitiyo tonglo. Ramogi morandi kendo gima koro makodhoga en ni jogo makwedo ng'anyo mar baba gin mana joma wuok Kaluo, lakini ok bitalo ne Ramogi ka ne nyong'onga school Bernard Opole aneno eyo makare. Ramogi lera dua kendo amor sipwap ka an ligega kae aonge sei momoni nyakwara mbito majandere ligega Ugunja sub county Siaya county. Waringo wadhi duka matin weche mathoth pod wan go e chenro mar OIMORE. Fresh episodes now available on View Sasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Kiki go koko kanyo, nitie pi modho, iwinjo? In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi.
Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.